kanyo. Wawere kod mano kendo wadhi nyaka e piny mar Rwanda. Jatend piny Kenya William Ruto opoyo ganda jo Kenya ma odak kendo tiyo e piny mar Rwanda. Ruto ma oloso gi jo Kenya go e boma ma Kigali e piny Rwanda wacho ni dwaro nitie mondo piny Kenya med jiwo weche mag ohala kendo jiwo ohala e kind pinje. Ruto bende okone Kenya jiwo ohala e kind pinje mag Afrika ma ugwe kod ohala e kind pinje mag Afrika mangima. Oko bende ni chiro ma kanyakla biro konyo Afrika chopo chenro mage mag dongruok. Then you see the president giving problems. As Kenya, we have decided to champion the bringing together of the Africa continent into one common market. Our CS, Moses Kuria, has been to, I think, 11 or 15 countries as of today, and we have made huge progress. By the end of May, God willing, we should be able to sign the tripartite agreement, to complete actually the ratification of the tripartite agreement by the 4 or 5 countries that are remaining, so that we can create a market beyond EAC. We can now consolidate EAC, COMESA, and SADC into one common market.